be no hinyo kamoro machielo. Your Excellency, sebedo kiwacho ni mondo riwruoge ma e pinje ma oko kata international bodies mondo bi otim nonro gik mane ilieko kata iketo ne oganda ni chochni manobede server kata agulu maduong' mar IEBC. E penjo maduong' ma seche moko oganda nyalo penjo ni to in owuon kaka jatend Azimio kendo jal manolaro content piny Kenya, bise ndiko negi ayanga kata kaka in kata kaka tend Azimio mondo gichop pachoka mondo gichak timo nonro. Be ma isetimo negi kopogore gi wacho e rombe mag siasa kachiel kod loso kod ute mag fwambo? Wasendiko ni jo Commonwealth wakwayo ni mondo onon. Ok ni wandiko ni waoro mission mondo los kodgi wachni. Pok wayudo duoko. Ne ginyalo biro kata ok nyal biro. Okay.